kan gi yawi achiyo gi batha makor kachich kawuono ni to nyaka Nyasaye yawna ero kamano yasechopo ka saidia asante sana saidia asante sana Yako mati konye ng'ato moro amora ma in-go. Akidami to kuom sani aonge go. Iongego? Atimo ne brada ne boyfriend akomiya to koro an abeda kata tiyo tich riti ni dhi ir ka boyfriend kokidwo jomoko kaka mirita yawa donga tirito jomoko yawuoyi gi to ema okwanyo matek ya koro kaka chalo ni in gi boyfriend iting'eyane ni kaka chalo ni karibu norini neno to nokinendi neno kaka chalo ni an akia ka yawuoyi chalo kaka une joma wuondo ji kodra wamuondo ji kanyo wamanyi ne kaka chalo we ng'iyo pesa ga ne kaka chalo dani nagoni koko di kuche jakuogni nene